Komachielo ni koro chenro mar kawo kurutu madonjo e lweny kata Kenya Defence Forces koro nosechakore ayanga e gwenge mopogore opogore pacho ka odiochieng' manyoro e kaunti ma Migori kochacha kanoloso e kinde nyasi ma kamano e Migori Stadium. Jatelo ma bende koro nochung' ne kawo kurutu e gwenge go, Lieutenant Colonel Hashid Halif, owacho kanyo ni chenro no koro ibiro geti jogo manyalo tiyo ne jopiny mago oriwo keine kaachiel kod joma chuo. Nopuoyo ahinya ni koro ne onge lipot moro amora mar mibadhi chop gi nyoro no mabende koro nosego kowuok e kaunti ma Migori. Wacho ni chenro no biro dhi nyime kendo ka gitiyo gweng' mag Migori madhi nyaka tarik 24 to gibiro dhi e Kisii County e sub counties mopogore opogore. Mane ni chenro no bende koro chopo e yono makare ahinya. Jogo bende koro dwaro gin jogo ma ochopo e rang'iny madwarore e yore duto te weche mag ngima kaachiel to kod neno mar del kata del ng'ato bende kaka nitiere. The medical process is ongoing, and those that we find who have fulfilled the criteria that is set in the newspaper, we will employ them, and all of them will be given a chance to go through the process. So we were here very early in the morning. We got all the potential candidates from the same county, and so far so good. This is now where we are, and the process is still ongoing. Is the responsibility that comes under my team, that is team number 11. This is the first center we have started, and this one has 2 divisions. Division 1 of it is Suna East, and we have it Suba East and Suba Central. We will be having other centers in the coming few days, including from tomorrow until next week. We will still be within Migori. We have the last 2 days, that is 25 and 26 of November in Kisii. That is Kisii Central and Kisii South. The same exercise is ongoing everywhere within the nation, other parts of Kenya, and it kicked off today.